Ikinono jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua opuoyo kenge ma piny owacho margi osegoyo e jiwo dongruok mar oganda kendo jiwo chumi e yor lony manyasani. Gachagua loso e nyasi mar jamhuri e paw tuke manyayo, kama bende gavana mar kaunti ma Nairobi Sakaja ne olose ka opuoyo piny owacho mamalo kuom konye keto e tim chik mar neno ni bache magoyo thum e kuonde ma oganda odakie ogo marufuku. Ripota marwa Joiso Duor miyo walero wi wachno. E nyasi mar jamhuri mane obage alap tuke manyayo, jotelo mopogore opogore ochopo e nyasi no mariwore kod jo Kenya e dialo higni 59 nyaka ne piny Kenya yud loch kowuok e lwet jowagunda. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua otiyo kod thuolo no e puoyo jatend piny William Ruto mar kelo lony manyasani e jiwo chenro mar telo ne piny Kenya, kowacho ni kokalo e lony manyasani jo Kenya nyalo yudo lokruok e ngimagi kendo nyalo pogore kod weche mag fuo kod tuoche. Every year, we have marked this day with new hope and great aspirations as a people. This year, under your leadership, we take a greater leap, not just into our history, but into the future, especially on the singular aspect of technology and innovation. As a departure from the past, where tech economy was a mirage, poverty, illiteracy and disease was our common denominator. These three enemies made majority of Kenyans slip into a life of great indignity. Bende otiyo kod thuolo no e puoyo rowere duto ma pacho ka mosebedo ka tiyo maber kod lony manyasani kendo jiwogi mondo gimed tiyo gi lony manyasani mondo girieny nyaka e bombe ma pinje maoko. Kenya has made a considerable progress in the tech race. We celebrate our young people who have maromre ahinya to kokalo e nyithi. We are leaving no one behind in this race. Your Excellency, this is the leadership our nation requires in the 21st century as we move closer to realizing Kenya's Vision 2030. Governor ma Nairobi Sakaja korka kore otiyo kod thuolo no e puoyo jatend piny William Ruto kuom siro chenro mar tieko koko e boma ma Nairobi kokalo e loro bache mayudore kuonde ma ji odake, kowacho ni gibiro manyo yore mamoko mag yuto ne jogo mayande tiyo e bachego. Your Excellency, today our children can sleep peacefully without endless noise from discos and nightclubs. It cannot be that young people cannot sleep because old people are enjoying themselves downstairs. We must restore sanity, we must restore order, and that is the dream of those who are there before us. Your Excellency, we shall continue in that work, and we shall make sure that we create more economic opportunities, even for those who are employed there, by zoning and establishing the right areas for each of us to ply our trade. Sakaja bende omor kod chenro mar jatend piny mar yweyo aoche mayudore e boma ma Nairobi, kowacho ni mano biro ting'o malo nyadhi ma boma ma Nairobi mane rika osekethore. We are glad that we've gazetted the Nairobi Rivers Commission that will go a long way in restoring our rivers, not just Nairobi River, but also Madare River and Ngong River, and making that an economic frontier for a clean city, a city of order, a city of dignity, a city of hope, and a city of opportunities. Joiso Duor, Ramogi TV, Nairobi. Jaod Bura